mana kara recalling kara duoko jod bura mondo mi otim yiero e piny Tanzania piny Labour Bakayo wacho ni atamalo 50 mano mag joma nogo ombulu e constituency no sani kore Nairobi County nikech koyo deal kod woman rep man Nairobi County atamalo 50 onego bed ni oseketo kokgi signature mano mar tero gi IBC verify signatures gi duto kosetieki kose niero bura kantie moromo mano mokwongo kantie grounds adek manyaka bed ni jaod bura ni oketho. Chapter 6 chaka dipono dhi ataro mare mawacho kata leadership and integrity bendo sebedo gi tim makare kinde ma ene piska. Mar ariyo owacho ni o mismanage karo tiyo marach kod mwandu mag jopiny public resources kamba gintiere kata gross misconduct mabende neno kumoko kum jod bura. Machielo ntiere kama bende iwacho ni orem timo tich mage tije adek monego bed ni otimo kaka jaod bura to chako timo tije mamoko maponono ok meke to japiny mano yiere neno ka gima gino ok ni kare. Kenya kawo atamalo 30 kende, piny Tanzania kawo atamalo 50, piny Kenya kawo atamalo 30 mabende jogi nyabedo mayot mar mondo mi giyude samoro nyabedo matek to samoro jok mago koko bende nyach jogi samoro ko jogo ombulu e kaunti ma Nairobi ka samoro manyabedo paro ma ng'ama chielo ma muchwalo paro ni er ng'at moro ma aseme to da golo pasariska kar mondo mi opambana gi nyikal daktari Sem eno biro go lwenjo Nairobi kaka ipogo lwenj machalo kamane mano mapiyo ka to penjo makamana ng'ayudo ne paro ka wuok bilion kod nyaso mana kaka wadwaro batose wacho ni pend chike gi koko ket gi maber to onyalo bedo gima bedo misused kendo koro jopiny nyalo tiyo kode mana ka mob justice nikech mana kaka wacho no idwaro mana atamalo 30 to kendo for legislation na paro ni en atamalo 15 kende adir ma kende mano namba ma king'iyo to kata ng'ama no pimo kaka koro dwaro ni koro chiki mana gi weche mar tulioke ya peace gi fitina to mano namba ma ok nyal tame yudo koro ana asiro mana kama ne Robert wachani en pend chike maka koro itego iye to bede ni threshold en gimoro ma adier matches the midwa golne go jaod bura atamalo mar Tanganyika Tanzania ineno ka beten gima ochwalore adier kangi manage me convince 50% of yogo mano register in a particular place midwa go mbolo mondo gol ng'ato en tich matek madiere due diligence tende ni oseyudo kotimore maber koro wambe chikono kata koro jod bura koro ditedi ma koro tego pen chike matene go threshold cha ma wadwaro batu wecha oningo ng'e ni to kae no threshold obed gimoro motegno ma kata igolo ne ng'ato ten gima ok ni fitina ma koro kata ng'amo no chungi ng'ato do ma ka advantage ne chik rach mondo gole kamano billion